Ramogi twak mar ratil chakore sani odhiambo mar 19 dwe mar 7 2026 penjo maduong' ahinya ni siasa mar Olkalau onyisa ng'o e paw siasa ng'ama winjo bed ni ywak kore mae sama koro winjo bed ni chako time zoning koso oyo Ramogi duond buche madonje pap mar rakore kod duond buche mamoko e siasa gin gigeno kendo ma en gimomiyo gi oteku kod teko koso en ni ma ne ni yiero madundo kamoro matin kaka samoro inyalo wach gi jo siasa mamoko. Jomoko nyoko ni mae madhi bedo rapim mar siasa. Rigiji mano Rigathi Gachagua okoni ma en duoko mari moyudo kendo wacho ni yiero ni nyawo ni e kinde kod jatend piny William Ruto. Machiegni e twak mar atil an kod Rolex Wasonga madun bura mar PPP kod Omulo Junior ma en jakanyo kendo director madun bura mar UDA kaachiel kod Frederick Okango ma en jakanye duond bura mar ODM. Machiegni e twak mar atil kawuono Okango. Ero kamano. Isebudho ne ratil to kawuono achopo. Ibiro ka drawing board. Nyama winjo ka kindiki koni nyaka jidoge drawing board. Akiani en board mane machiegni nye ratil. Ero kamano. Aduoko ero kamano kendo ji nyaka doge drawing board. To wan ting'eni kaka jo ODM drawing board kanye mwasike. Wachoro mana kama. Inge kingi choro mana kama. Wachiegni chopo kumwadhiecha. Drawing board ne mwadraw. Kanye mwagore. Wagoro. Omulo Gachagua wacho ni olwoko jatend piny Olkalau. Ma ne siasa kind DCP gi UDA. To UDA olwoki. Nyo jagoro madun bura mar UDA Hassan Omar nyo wacho ni ong'iyo ka gini thin. To sama nyo wacho manyo ine toke. Dhoni nyocho kiwuoyo. Ng'oma timore. Ingeni kiwacho ni Gachagua oluoko president. Kora akiana oluoke nade nikech opiem gi Jubilee. Ingeni komno ne en mar Jubilee. Wan ok wa defend kombwa. By elections wase win out of 10, wase win 9 kwariwore gi broad base. Koro achiel ma giyudo mabe gipiem gi Jubilee. Mabe Jubilee yudo kura 170 almost 200. At least wan wadhi wachungo ng'ato kaka National Party. To chungo wachungo ng'ato ni bomi walan gik mang'eny. Wadang'io nto Mount Kenya jo Kikuyu ni kodwa koso gionge kodwa. Namba 2 wadang'io nto support mosebedo ka iwacho ni kata kapo ni joge Gachagua nigi kocha to be iwuondo wako ni gin kodwa. Koro wasing'e ni kura ma wayudo cha. To kaka no wuothe ground wasing'e kaka ground en. Koro waduogo wachoro pap. Wang'iyo ni kare koro wadang'io nto wachomo kanye. Gibago. Ere kama koro wadhi manye. Gibago. Ng'e ni kadwaro sewuoko ja koro tamore. To wang'iyo kuma dhi lawe bwana. Alright, aya an ka kod jaloch iluongo ni Rolex Wasonga. En wendo e ratil kaka wuono. Rolex jogi gin kamano. Koro warwake ratil. Machiegni e ratil Rolex. Yes. Mor kawane ratilka. Kendo weche ma osiepega osewacho Omulo gi Fred. En ni adiero makende ni lokruok mar adiera onego bede ni timore. Kendo gima timore Olkalau nyisowa ni piny dwaro lokruok. To mano emomiyo an kaka PPP manyiso ni the People's Prosperity Party wabiro mondo wakel lokruok mar adiera. Ma ok lokruok ma giwacho kawuono to en kiny to en manyaka chieng'. Koro the People's Prosperity Party ema obiro manyien mondo mi jopiny oyud lokruok mar adiera. Okay. Omiyo gik ma giwacho gi gin gik ma ne gichako wacho chon, iwache kawuono to pod idhi wache nyaka chieng'. People's Prosperity Party dwa luoko duond buche mosebedo e pap. Mane gima wacho Rolex. Wadwa loko gigo maricho mosetimore. Kenya ka dwaro economic liberation. Nitiere liberations mosetimore to gima chando piny sani kata ma omiyo waneno gik motimore Olkalau en ni ngima japiny tek kendo japiny dwaro gino manyalo loko ngimane. Alright. To mano emomiyo wawacho ni the Prosperity Party ema nyalo kelo lokruogno. Erokamano nya Okango gima no neno Olkalau ni. Politically. Nikech in jalonye weche mag politics. To Mulo bende en political scientist. Owacho ni kong'iyo kor lwasi mar siasa to ng'e ni koth biro chwe chieng' ma kama.
politically e yor siasa onyisa ngo hie gadiri manitie nikech king'iyo kaka ne sirikal kata jok ma iwacho ni siro sirikal machiegni notiyo kod mwandu ol kalau nyaka yiedhi ma oter ol kalau otere lo motwo mondo jogo dhi ong'ad ga ng'ada oro winji ni to mit yie chalo nade kaka Gachagua wacho ni en wuon odwa ni hold Mount Kenya mondo bed ni gweng ma en wuon miwinjo duonde ODM nyiso nang'o is it the right time minyalo wach ni koro wach mar zoning chawinjo bed ni bedo iwinjo but yes yiero matin manotimore ol kalau duoko mar yiero no en duoko mane wang'eyo ok en duoko mopogore ne wang'eyo ni DCP duond bura mar DCP ne dhi yombo ne wang'eyo ne wang'eyo nekech nyathi ka nyathi tugo mane dhodgi mano ne dhodgi kune mane gituge onge ng'ama ne dhi riembo nyathino ka tuge dhodgi sami ng'odho mano oliombono mano dhodgi DCP nolos gi Rigathi Gachagua mane dhode mane home turf ne mane ground ne to ng'ama ne omako komni ne en Jubilee mano dhod Jubilee mano ok dhod ODM koro kipenja politically mondo aduoki duoko mar ol kalau ose confirm gima ne wang'eyo ni kawadhi e yiero mar gana 2027 nyaka koro wago kwano mopogore nade kwano pogore kama nekech kidhi e yiero ng'ama chung president nigi jalupne to jalupne ni be nyaka kele kura jalupne ni nyaka bed jalupne ma winjore e gwenge mang'eny mondo mi bed president nitie gimiluongo ni 50+1 to kisiyudo 50+1 nitie gimiluongo ni 25% atamalo 25 e ng'enyne counties 24 koro kipenja counties adima ni ol kalau dong'e mana Nyandarua kacha kende 46 gi ang'o madhi timore nitie gik madhi timore koro politically speaking William Ruto oseng'eyo ni osiep kinde gi jo Central osekethore William Ruto oseng'eyo ni joka oseweye William Ruto oseng'eyo ni koro nyaka los osiep matimata gi jok ma ya Western, Nyanza, Coast, Northeastern, Eastern matimata mapati leader wanyiso wagacha mano e osiep makoro William Ruto aloso sani kichaki ng'iyo politically joma tie sirikal maya Central Kenya ginadi king'iyo cabinet kende gin ji mang'eny na 7 king'iyo PSS gin ji mang'eny 18 PS 51 18 ya kono CS 22 8 ya kono to king'iyo Tagalang ji 67 ya Mount Kenya ni public service to kanitimo siasa iwacho ni noter nyaka yiedhi no kotere pap dong nitiere dam kuche madwaro yiedhi to kineno ni les echo igaro reru oter pi oter stima oter mogo oter meko to giwacho ni William Ruto wanto wabo chamo mana fea kosichamo fea to wagine wabeda beda otka to kichamo fea to ng'ama ne kelo ni fea mondo birom kode mondo mini wapang chenro mar 27 to dagi do ng'ama chamo fea wacho ni aisuru oselal koro William Ruto sani politically speaking ong'eyo ni gweng' cha onge gimo dhi yude to koro nyaka riwre gi joma moko emomiyo wan kaka ODM wang'iyo gima notimo ol kalau to wacho niya ne giyudo komachiel kende e kombe 10 mag by election mosetimore giyudo achiel e wi 10 kan mwalimu teacher tamak taketo kamacho niya simulator poor performance tiende niya ne gifail tactfully giyombo strategically gifail nango nikech koro kaka ne giwuoyo marach ma giwacho ni gin ogidwa maendeleo to chik to wacho ni jatend piny onego ter maendeleo kamoro amora giwacho ni ogidwa yiedhi ogidwa wuoche ogidwa meko ogidwa ndara ogidwa stima ogidwa pi itimo gi nade dong' iweri kodgi William Ruto
jopiny ni kodi gweng' achiel kotamore chom western chom nyanza chom coast chom eastern loso osiepe kiseloso osiepe medri teko mondo mikwadhi e yiero mar 2027 wati mata sani iparo ni jopiny to kosomo gimotimore Olkalau jopiny osomo gimotimore Olkalau iparo ni jopiny wacho niya debed ni wan emokelnwa yiedhi emokelnwa wuoche emokelnwa ndara emokelnwa stima to wakawo to wacho ni erokamano kura wabiro migi 2027 joka no dagi bati ne gidagi nango nikech ging'iyo Ruto to giwacho ni Ruto ni ng'ama rach Ruto ni ogidwar nikech jatendgi miluongo ni Rigathi nodhi okelo propaganda jokisugu luongo ni atrocity propaganda ni winjo kowacho ni kama ne timo yiero mar Olkalau ni mine 68 nobedo raped miriambo nowacho ni IEBC tiyo gi sirikal mondo kwal kura dong ne giyombo nowacho ni police nego ji dong ne giyombo koro wang'eyo ni kara IEBC ni en transparent accountable inono gik makamago koro kwadhi 2027 kik ng'ato go koko nikech kaka ng'iyo ni kaka some politically kaka some ni onjalo jagot saa 4 okinyi biro yombogi Rolex yiero kae Rolex ang'o miyiero ng'eyo gima Okango wacho yes en jakanyo mar ODM gi UDA wacho dhok adi achiel dhok achiel ka sani onyalo wacho ni propaganda emiwacho to se onge jok mosewacho propaganda malogi kawuono ODM ma entiere ni kane the working president now ma en Ruto ne en deputy president mano dwa ni mondo bed president ne wan gi gimoro ni blame games mane osiko wacho ne an kaka rais gimomiyo Uhuru Kenyatta laure koda en ni nikech odhi omosore gi Raila manyiso ni Raila ne rach to koro kawuono mane en bende odonje e sirikal momosore gi Raila to gik moko pod dhi marach blame game mane modwa manyo momiyo telo koro ok dhi ne marach omiyo awacho ni ja-Kenya gi gima notimore Olkalau yes ja-Kenya kata japiny osefwenyo ni liberation magidwaro en lokruok wan kaka josiasa to wabiro wacho ne gi gima mit to en ang'o monego bed ni josiasa timo ne jopiny mondo mi lokruok mar ngimagi mondo timre japiny winjo matek sirikal to neno ni gitiyo maber to pesa onge ofuku japiny no terne nyaka iye Olkalau japiny omi nyaka wuoche japiny wuoche migole boxes so etie dayo imiyo japiny kare dwaro ang'o gimomiyo itimo mano mondo giwin the heart mar japiny ing'eyo kizungu moro wacho ni even when your enemy is silent kik ipar ni enemy no dwaro ni maber omiyo kasani Okengo wacho ni joka gin enemies maggi ano kawacho mano iwacho ni usefwenyo ni nitiere kaka Okango awacho ni joka osewe Ruto kendo gin giwacho ni ng'at ma gidwaro en Rigathi Gachagua Ruto nyaka koro many osiepe mamoko wan gi jomoko goye gi nyundo ka jogi ne ok dwa ni mondo joka obed osiepegi ang'o momiyo ne gibedo gi extravagant expenditure mondo mi ne giter pesa kacha with investment mondo mi ne gimor joka mondo gone gi kura ang'o momiyo ne gitimo kamano manyiso ni e dhok kama to giwacho ni ok oningo bed ni timo ne joka gimoro te chunygi ma iye to gineno ni kane gitimo ber ne joka gimiyo gi pesa gimiyo gi gas gitimo ang'o e kane joka dhi miyo gi kura to jo Olkalau ma jopiny nosefwenyo ni magi to kata ka gimiyowa we wakawgi lakini ng'ama nyalo kelo negi lokruok en ng'ama ne giyiero no Omulo an kuomi UDA is now disparate kendo gigombo joma nyalo siro gi lwedo is it true UDA is not desperate kapo ni sani ODM dang ng'any matin okela sunga matin ODM okelo sunga mana matin tu donc UDA is desperate we are not desperate wagero osiepe kendo osiep nwachako chon ndalo mane jakomo mosore gi William Ruto to kako Okango senyisi ni gimotimore Olkalau wan waseng'eno wadhi lose mano tadieri nikech wan kwadhiga election obed by election wabedoga gi tallying center wagoga strategy wan watimo gima iluongo ni scientific politics nwago simo ne jogo kura tema Olkalau 73,000 nwago simo ng'ano wamiyo ng'at assignment mar go ne ji
100 pile nwago simu out of 100 kuom ji 100 ji 10 kende mana support wa koro nwaseng'e ni ground to ok marwa but gimomiyo wadhi e ground nikech gimomiyo anyisi ing'e ni ground kiseng'iyo ground ti gik moko manyaka ipim nikech kiketo gimoro e ratil ting'iyo niya namba 1 wadang'iyo ni jogi be gin kodwa koso gin kodwa mano namba 1 waseng'e ni gionge kodwa koro wago strategy minano koro wang'iyo western gi Nyanza gi dhoudi matindo tindo ma jogo osechayo ndalo mang'eny namba 2 Omulo kanu useng'e ni jogi ni kodu kata kapok ji odhi yiero ang'o mane pod udhi e mbele mar ng'eyo ni gin kodu but we are a national party inyalo chungo ng'ati everywhere we are not a village party UDA is a national party namba 2 jorabuon okikitgi gi ng'atgi jomasawa okikgi itgi gi ng'atgi cha miluongo ni gachiedhacha oketho itgi Rigade Gachagua oketho itgi koro oseketho itgi okelo hatred moro mane gimiyo jakom cha hatred moro manyiso nyathini chiem ka okidwa chiemo to wabuluongo baba nyathi chiemo sani giketo hatred ne Ruto to mano wang'eyo nikech koro wadok e history 32 years ago igni mokalo ma 32 1997 jogi notimo ne dalo mane Olkalau ne pod duong' luongo ni Kipipiri jogo nogolo KANU oko ma Moi noseng'e ne jogi onge kode Moi no rule ma onge jorabuon koro mane gin kumwa doke nikech koro ng'ene nenre ni koro Olkalau cha oseyawo wang' mosewacho ni sawa jogi waonge go wadhi ng'iyo nang'o gima nwada chief kacha gima nwada ng'iyo kacha e Olkalau cha nwada nyiso joka mondo gibed gi faith chunygi obed mamor ni IBC tiyo maber donc sani koro gin magigo press conference magiwacho ni wagoero kamano ne jo IBC koro mbele kucho kwa yombo gibe koro gigola press gwacho ni IBC tiyo maler koro gimanya nyiso Wasonga akene en muluya mane boda mar Wasonga gi chama ne mar chama ilo ngana cha People's Prosperity Party PPP mano magigo ala do koro en sanduku mama tema en chama mago akene en chama mane but warwa keratil but gimos wacho cha agenda margi magi dwa timo ne Kenya wacho ni en gin gidwa kelo the economic liberation economic go wuok e polo ngeni nyakwa bedo practical okay mapenye ngeni wadwa kelo economic liberation mano gik ma are not practical magi kwalo ni the minimis non curatlex mago wase dismiss koro eno bedo chama ne kanyo ngi omanyre gi joma ginyariwore godo but gima timore ni gima timore Olkalau oya wang'wa jogo sebedo kago agogi kendo gin gisebedo ka giwacho ni gin manyaka gigol president Kenya ka onge ng'aja kabila mora kata dot mora manyalo golo jatelo koro wambo do nyiso gin wada makore gas bana wamiyo gicha wada tero turwa idhi gol kuku okodo ni jo hotel gi yien kendo wada tero gi kucho macheto wamiyo gibed ga beda botsko wada dwoko cha nikech ng'eyo 2027 en campaign madhi bedo mapek George Bati ka ionge thochi gi pesa motegno to kwa bi ketho pesa ni wada dwoko kora jarabuon development wada tero dala steam wada tero dala sani wagero barabara madhi western magi gik madwaro ne jowa but magi jo Kenya magi madwaro development kelo te lakini okonya wuondore ga jo Okango wacho ni gin gi ministers aboro PSS modhuro odhuro ang'o mogo wabembeleza ne ka ng'ato okdwari gimbe koro gi mbele ka dwe mar 9 dwe mar 10 anyisi ayero ga koro ka dwe mar 9 mbele ka PSS di resign ka aneno ka PSS madhi 17 ka di resign resign kosigolo gi kosidhi chungi gi resignation resign winyi de kosidhi winyo kizungu CSS abich ambassadors madhi abiriyo diwuok wadamiyo jowa wambe wakaka wa jomo osebedo loyal kodwa osiepe mokoro wamakre ka dhoudi matindo gimbe gi yud lemo kocha kata Okango romo bedo PS kendo walemone koro osiepwa ni obiebie obed kundo kamonya winje ng'eni iwacho ga joluono wacho ni luang' ni mariek to e chak luang' ni mofuwo to echo koro siepa ma Wasonga ni onge kuma dhi thoya
mana ka duoke kanyo. Yes, abiro iro. Kiluwo bang' lwang'ni tero ga ji kanyo. Lwang'ni ok kiluwo tidhi mecho. Koro ok wanyalo luwo bang'i ka in lwang'ni to mano ng'e ni tero wa ema nyise ni mofuwo ema luwo kuchku ema gima diecho watemo wacho en economic liberation. Kenya ka waseyudo independence mano timore 1963. Waseyudo multipartyism 1991. Waseyudo the constitution. Gik moko duto te momuloge ne wacho ni gitimo they are rhetoric. Kawuono na gisani aya wacho ni kane rais donjo, rais ne laumu ni deputy president ni ang'o momiyo Omulo mosore gi Raila. Mane mo wana kuwe mosruok George Bati adoni Oda Omulo. owe development wacho ni ken owach sitima wach ute wach barabara wach employment wach gik ma tangible ok ni liberation en ang'o midwa wachi mowacho ni pesa kiongego to ok inyal dhi. En pesa mane ok ginyiso jo Kalau momiyo ne ok oyier ng'ato miyo gik moko duto te ok dwar pesa. Sawa. Oda Okango Omulo idhi matek and nyaka koro wa dimre nying mora moko dhi kare Omulo nyaka iwe kabisa iwinjo koro nyaka withdraw nying moro mane tiyo go cha withdraw e nyima ka mano mana cha mane wacho mar ga gimoro kanyo withdraw kendo ma wacho ni ga chieta withdraw and apologize. Mach de ko no wacho ya no Mulo withdraw and apologize. Wa withdraw and apologize. Okango apologize. No. Withdraw apologize. Thank you. Aya. Okango. Gimoro ne soki sama ne Wasonga wacho ni economic liberation. Gidwa kelo lokruok mar paro, lokruok mar uchumi mar Kenya. Kendo Wasonga Rolex wacho ni mae mise mar PPP. People's Prosperity Party. Jatend gi en nga. Party ka party gi jatend gi en nga. Jatend PPP en nga. Presidential candidate. Ana penjo, jatend en nga Rolex. Okangeyo, andong PPP nya yudo ba Ramogi ka. Ana kiae. To ka yudo Ramogi ka, tan gi dwaro mar ng'eyo nikech ing'eyo PPP owacho ni gidwaro economic liberation. Mano gima ber. King'iyo manifesto mar ODM, achiel kuom gik mochung'ne en economic liberation. Tieni koro gin amarwa, gimwa timo mwada timo cha, gin mana amarwa. To gima dieri makende ayie gi economic liberation magi wacho ni. To gin gi kete kaka theory. Ing'e joma somo book. Ing'e ni inyalo dhi somo mechanic, tisomo mana mtokni, igoro mtokni, isomo. To nitiere ng'ama be koro dhi loso mtoka. Siasa mar Kenya ok en siasa mar book. Siasa misomo theory. Omulo bro nyisi nyaki dhi e ground. Nyaki dhi e ground. Drawing board cha kise dhi ting'iyo ni left dhi koni, right dhi koni, forward dhi kaja. Ti wuok e board ti dhi e ground. Emomiyo parties manie broad base no dhi e ground. Kineno dong nwaketo kabondo kasipul. Wayombo koso kwa yombo. Dong nwaketo magarini. Wayombo koso kwa yombo. UDA dong noketo Malava, oyombo koso ko yombo, dong noketo Emwa Dikiri, oyombo koso yombo. Ka koro Olkalau notimore, to macha to dhod gi nyithindo ka. Wegi tuge dhod gi ng'ama golo we dhod wonge. Wan kaka joma tugo kodu, wabiro to kuriembo wa, to wadok mana odwa. Waseduogo odwa Bati. Odwa ka wacho niya. Ka wadhi mbele, ananeno gimotimo Olkalau. Gimotimo Olkalau cha ber, nikech macha demokrasi. Joma ne dwaro Sami, omiyo Sami. Joma nok dwaro Muchina oweyo Muchina. Sani koro nyaka koro wang'i mbele en kama ema da nyiso siep na ma Rolex mbele en kama ka en gi party to party ni ok nyal kata mana yao branch a village mano party mano kios ka en gi party to party ok nyal field candidate e by election mano kios ka en gi party to party ni nyalo mana wacho weche mudwa timo TV ka to dana mantiere ka bondo ka sepul kucho to kia party no mano onge gi minya timo 27 mano lek go ber koro keluru lek no ka mondo wa actualize ni ang'eyo ni un gi gombo mar telo ne Kenya to kumwachomo ni onge ng'at ma dhi piem gi William Ruto ma oken ng'at ma yakocha ng'at gi ni taneno ka en gi lek to lek ne no to podi
Gimomiyo podi chik wacho niya mondo ibed party ng'at gi mane dong en gi jatend gi tamo wacho donge wacho ni neno ka en gi nyiso ni iseneno ng'ano ing'eyo awinjo ko wacho ka nigin gi ng'ato tinene nade kikiaye to ka anene pacha to ka aneno pacha awinjo ka pachgi ler economic liberation to gima chanda kaka gidhi actualize weche gigi ema chanda nikech ing'eyo siasa dwaro wajumbe siasa dwaro governors siasa dwaro president gi deputy siasa dwaro cabinet to sani endi koka gichako jo Kenya riek jo Kenya ok dwar ng'ama chako jo Kenya dwaro ng'ama osetimo nikech mondo mi yieri ipenji to ni itimo ang'o emo mi apenji to ng'atu en ng'a to ng'atu ni ka iponi wang'eye to nyiswa niya ndara owachi ang'o sha owachi ang'o infrastructure owachi ang'o sikunde to owachi ang'o pok onyisowa mana blanket maduong' economic liberation mago kisungu ma ok dhi nyalo konyowa sani mago terminology madongo wan wang'eyo iwinjo watieki but wan wang'eyo ni ka wadhi mbele nitiere joma ng'eny madhi chokore duond buche madongo madhi chokore iluongo ni coalition gima dakon osiepna mar Rolex niya ng'iuru ni ere joma nyalo riworugo mondo mi agenda u maber cha kik lal e lwasi ka odonj kumoro makibedo piny ni economic liberation wadwa gero ndara wagero to kudhi kendu tubiro lale nam kapok mi Rolex adhi mi thuolo mondo iwuog Okango king'iyo gimiwacho mar coalition riwruok iparo ni ma ok sama samoro ODM ne nyalo sungore matin ne sirikal mondo gin bende gi stake margi ma gima ni wacho ni jalup jatend piny kwano mane goyo wi gi drawing board ka koro nyalo bedo ranyisi madier ne oga iparo ni ma thuolo ma ODM koro winjo bed ne embo chako wacho nikech koro chal ka gima jatend piny ni apaka odwa bage aluora mar korgi Rigathi Gachagua waduoki mondo Rolex odonji achako kacha sani ODM en winyo majasunga wang winyo majasunga kadhano ODM koro sungore nikech wasebedo kuma koro waseneno gini kama ne ji paro ni Raila Amolo Odinga nowewa en gima rach to sani kaka Raila nosedhi ne wadhi wachokore wacho ni ka Raila onge ere kaka wadhi resore Raila nowewa William Ruto to ka jo Central no dagi magi wacho ni kata miwa mana deputy imiwa mana siasa boro imiwa mana piesa kwago boro imiwa mana ndara imiwa yiedhi imiwa wocho okwadwari gika duogonwa wan wawacho kama kaka ODM wadwa donjo kacha gi maringo kwasungore kawinyo mawang to wacho ni 50-50 usungoru ne jatend piny dongen sunga mar siasa ing'eyo pok dong ni winjo ka party chairman marwa Gladys Nyawang'aya olero ni bas no antiere cha 50 en Omulo 50 en Okango UDA ODM to wachomo gini tir to nitiere jowa man kuonde gweng' mopogore nitie coast western eastern jowa katete kwa choko kati we mana kura makonigi wadwaro kura goto kati we Raila Amolo Odinga noyombo 2007 gi kura matin manoya Central ne 2% to noyombo ang'o mono William Ruto yombo ang'o mamono yombo onge Fred gima inyo wen songa miwacho ni immediately man election orumo ma Olkalau wajumbe makaluo ne nitie nyoro ki watch clips achiel kuom wajumbe masuba kacha no wacho ni debed ni jopiny kata sirikal nyalo winjo pach jopiny nyaka joge gi manie broad base to de ok giwito yiero cha kodwa ni awuoyo weche mag school e weche mag barabara gimomiyo wawacho economic liberation ang'o migero go school en ushuru mar jopiny kapok abedo osiep party margi to gima PPP dwano kuongo bedi en osiep japiny Kenya ka 1/50 million wayudo pesa nang'o through tax collection ushuru ma jopiny choko over 30 million people gin jogo moningo bed ni wa collect pesa mag-gi mar ushuru but e record mar Kenya kaka an jatim ohala jogo machulo tax maler gin between 9 million to 10 million to nikech taxes ni malo e sirikandwa ni dhano matis makoro remit taxes mag-gi to gin sirikandgi magi support ne giwacho ni japiny nyaka sol osuru
Omiyo ere kaka an jatimo ohala kata mama mboga cha. Odwa chulo oshuru nade to onge gi disposable income. Magi e gik ma PPP biro godo ni to economic liberation marwa. Pesa mwadwa dhi gero godo barabara cha. Odwa wuok kanye. We must find a way ma taxes magwa. Wagol pesa kuom jogo madito matiyo gi sirikal mondo wakel pesa e lwet japiny mondo mi japiny ochok oshuru. Ka wagole even from 10 million to 30 million then pesa bedo mana maber e Kenya kama skunde igero, lam igero, gimora mora itimo. Dak gitim gigi kaka sirikal matiyo nikech magi gin paro makata an kaka wuoyo ni. Wabede forums wanyiso gini magi mai gimi nyal tim mondo mi sirikal odongre. To ka pachwa gi ok gitigo, ang'o ma wan bende mono wachako wuoth nikech wuoth mabor to chakore gi matin. Koro kak wachake matisni wadwa sudo kode mbele mondo mi wayud the economic liberation. Rolex kan ng'iyo siasa ma ol Kalau gi siasa mamoko mosebedo kwaneno sani e piny Kenya. En nyaka ibed gi wacho ga ni we are with all. Nyaka ibed gi tochi go tero tach mar otonglo ka. Mano. Jomoko wacho ni mano nyaka bedie sani. Ofuko ni nyaka bedie. Un be mai siasa nyaka bed majan. Mano ani pesa no debed ni pesa ema loko ji e telo kata keto ji e telo. Yes. To waseneno e Kenya ka okol Kalau kende. Waseneno jo history nitiere ma kwanyalo chako wacho to wanyalo chiwo gi mang'eny. Pesa oke maket ng'ato e loch kende. Omiyo majan de keto ji e loch to ng'at gi no doyudo omiyo kend pesa kende lek mano Fred wacho cha. Yes. Lek duong' maloyo pesa. Omiyo kionge lek ema kelo pesa ang' ne yud pesa nade kionge gi lek mari. Omulo majan ji dwaro chamo 2027 to iwewe kaka no we ol Kalau. Mai kama siasa dhi e sani ni chamo majan to kochopo korego drawing board. Ing'eyo Wasonga party ne iluongo ni PPP paro pod pange en pod gileko gin gileke no leka go moninda no chieng' ma oseleko maber obuchie paro pod pange paro pod pange lakini chieng' ma okoro oseleko wabuchiewe gi pi mang'ich wabro olo ne kuome pi mang'ich to chiewo to boyudo ni reality ing'ene siasa mar Kenya ing'ene historian miluongo ne Thomas Hobbes gi John Locke iwacho ni society nikech gino kochakore kawuono ji ne riwore ka ji noriwore ka koro piny ne tek piny bago ji joma nigi korgi dongo mane pamo ji to kawo lope to timo gi ne giwacho ni nyaka gibed gi sheria nyaka giyier ng'ato koro jo piny noriwore mokawo power gi momiyo jo piny mano miyo wan gi katiba miluongo ni Article 1 to sani e piny masani ji ok mi donate power ji sani uso power gi iluongo ni yuko jamna ma siasa kata chungo president beda president mar Kenya nyaka bed gi billions of money nikech ng'eni nyaka wuothi ugaga kwan print t-shirts kende t-shirt ma ji rwako t-shirt midwa miyo jopiny kigo kwan mar t-shirt kendo biro bilion 5 koro ng'eni kionge thochi gi wiya withol mar bedo kata gi chopa achiel anaji so siepa ni gi jog constituency awuok Navakolo jo constituency margi Rolex onyisi kama wuoke ok awinje maber lakini obro nyisa en gi right mar information we wachni kapok mondo jopiny ong'eyo ok wuok kanyecha An wuod sakwa we. Asante mano ni ga yo Busia koro wacho gima kama Ni jo piny sani kaka gin jo piny ong'e maber ni sama gidhi e meeting time is money kata US time is money nyaka ibed ng'ato koketi chakro kinyi ok nyaka keti keta makata pi modho komiyi mano kokia to wapuonje siasa ma ground kaka chal to donge mochiw to owego do jotelo jo mochiwo ka gik mochiw jo ol Kalau mago jo MPs margi ministers margi PSS kaka gin gi minister mar tourism wuok ol Kalau gin gi PSS ma mochung ne power wuok kor gi kono ero mago jogi modhi impress ng'eni jogo noti gik mang'eny kech gidwa nyiso ker ni wanyalo yudo koni to tamore koro kosetamore mano margi mano koro wasewuok kanyo but gima dwa nyiso Okango ni ya
ingeni sam di dwar kata di manyo nyiri Okango wacho ni gidhi sungore. kisami di manyo nyiri ingeni kisungori ahinya tibiro yudori arus ng'ato kawuondi ana nyise zo kango sano kone go beno wuok ni wan wada sungore apana yo jubati okan sunga kisungori ahinya sungria sungorokra lo salo sawi ngoja lo salo sawi ji podo keteketa rangi wa gaga rangi wangi wuoth maber gi moko miwuotho ka lakini kikidhi ahinya ni sungori ahinya kisungori ahinya tibiro yudo ka arus change ingeni siasa ka gik moko change but gimanyiso kango sani gimonego bed ni wanyiso joluo gi waluya ni sani onego bed ni wa register voters wada bedo gi ji mang'eny madhigo kura kaso ji owuok oko neno ol kalau gi mwasomo ol kalau ji owuok nyaka dayo moti iting'o dhigo kura koro jowa kigogo gi ni wan e sirkal Ruto nikech noyombo Uhuru Kenyatta Ruto wan go ka Ruto sedi yudo kura sani ago kono kwadwa sani odari wore dudi matindo tindo wada nyiso jogi ni wang'ni en joma tindo gi joma dongo wada gore moyudo kura But yeso kang'eda kachiel. wacha araka Gimamede Adhi thuolo. ayie gi gimomulo wacho Yes. ok en sunga mar sunga wa nyaka nenre e kura nitiere jagoro mongirore motimo na rita piny iluongo ni PS Raymond Omulo na winjo kowuoyo gi jowa to wacho ni siasa maber en siasa mabe ikawe kura Raymond Omulo kono joma tindo te dhiuru kaw kura aeuru weche mag gunism gi waeuru kawuru kura gunism maber en gunism mar go kura makiwuok oko tidhi go kura ayie go Omulo to sunga wa kaka ODM en sunga maber nikech en sunga wacho ni ere ng'ama wanya tiyogo mondo jowa oyud resruok jowa osobede thim mbadi wacho ni jowa osobede thim higni mang'eny mondo mikoro jowa wuog e lela nyaka wadonje sirikal mabiro sirikal ma wantie ni wadonjo gi dirisa bati to kaka nanyisi ndalo man wachako ja man wan tingo gomulo na wacho ni wabiro gi lewni waketo sanduku wayao ni walwaka achiel to warwako kuna no waseyai sani ko walonjo lewni te wade jikon wago pas wamadho chai wanie to mondo mwadonjie makoro wako bedi gi lemo nyaka koro 2027 wawuog oko jowa kauru kura to sungani ber bati sungani ber nikech sungani jimi walemo nyaka wadonje sirikal mana gimodwaro owang' winyo sungore to kineno winy mabiro iro owang' winyo no gin manoyundi osogo manyiso ni kimedo sungori to gima Omulo wacho cha ni samoro be inyalo sungori mi yud ka nyako mi sungori cha en sunga maber en sunga maber sunga mar kawo kura sunga mar sero joma moko sunga mar wuoyo mawuon sunga mar riwo jowa mane sunga ma nyawa suna nyisowa mane sunga ma Rolex mbadi nyal nyisowa kawo kura gi mane sunga mar Raymond Omulo wacho ni mondo mi wadonj kata gi kura wai tulo kura sunga mar kura mana emomiyo wawacho ni PPP ema koro biro tang'ne lembi. koro mana emomiyo wan bende wawacho ni nyaka wajiw jowa gi gik mang'eny mwadwaro ulekri kodgi lek nyaka bedi ma lek adier kata wan ema wan kani waduto wan gi magwa kaka joma chuo to lek ni nyaka bedi emomiyo PPP biro gi lek maggi to lek maggi ema wanyiso jopiny ni magi ma e gima wadhi timo jatendien ng'a pokidwakowa Nyakora Ramogi erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV thuolo mar ratichope giko gi kanyo abero ka kodo Omulo Junior Fredrick Okango kachiel kod Rolex Wasonga gino te giyiere ni gima duong' en ombulu nyakora Ramogi puonjruok obetie to gima duong' manyalo loko ngima en ombulu wuog oko kapod ionge kod ombulu ne ni yudo mano ma koponi ochopo sama itimo yiero to in bende bedo gi duol mar yiero telo makare nyinga en George Bati ratiro chope giko riti masani